of the profound supporters mar Azimio. Chien kanyo Tom ne wacho ni maisha tek. En achiel kuom wabunge mane wacho ni maisha tek. Kendo wacho ni William Samoei Ruto ni koro chal gima koro tich dwa tame. Nikech maisha tek. Right? To the same Tom ema chako wacho ni mondo omedgi salary. Ma kok nyal medgi salary to mano gibiro dhi e ng'anyo. Do mano kaluwore gi winjruok mane Yeah, gibedo it's fine. godo? Yeah, en winjruok. Gi To ni, SRC. ni chule into batches. The first phase nosechul. Right? And Tom as a political leader, a leader ma represent jopiny, ong'eyo ni sirikal ni en sirikal man gi a lot of challenges. Sharon, kuma sirikal nwang'e pesa en either kokawo osuru mar japiny kata loan. Kokawo osuru mar japiny, tiende omedo osuru. I get to the point. Japiny, piny tek, Sharon. I'm telling you, piny tek. Ma kidwa in at least matin minyalo nwang'o no, pod idwa ni chak idhi e ng'anyo mondo chak omedi omed jok ewi dhano. Dhiol, Sharon. I feel ni the 2010 constitution ma wan go ni wuoyo civil rights ma iwinjo ka wadwa ma Kisumu no wuoye. But onego wa revise. Ni kopo ni wadhi e ng'anyo, onego wakaw the entire team wadhi e ng'anyo koso through representatives. Ma higni 14 bang' katiba koro idwa ni otim lokruok moro kendo. We need to revise it. Ineno kata mana piny ma America, ma one of the oldest country on earth, king'iyo kata constitution mare, koro bedo revised. Onge gima ber. I feel ni 2010 constitution ma wuoyo civil rights ni onego wa revise. Nitie pinje mosedongore. Ineno kaka Rwanda ma neighboring country kae. En achiel kuom piny mochumi ne ringo haraka e pinje mar Africa. To kapo nitie an issue, to Paul Kagame wuoyo through representatives. Onge ng'anyo midhi e ndara ka ji oting'o oboke ni. Koro ma iluongo ni too much democracy en an enemy of progress e piny mangima. King'iyo pinje mantie democracy ma too much, right? Iyudo ka dongruok bedo piny. Yes. Aya, Kenya kod Mgajwang' ni nene wang' machal nade mana ka pile ioronwa ote lai mago mag ote machuok 23600 mbui mago mag oganda aneno ka wantiere achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook, X, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Adwaro mar mondo mi wakaw yueyo matin. Kwaduogo bang' yueyo nyakor Mgajwang' to koro wadonjo anena weche motenore kod siasa. Wang'e anena limbe mar jatend piny Kenya manotimo juma.